Tanzania. Yes. Atuonyalo wacho ni gin chike mage mago mag piny Tanzania kata mago mag piny ngima makoro norochi ne Boniface kachiel kod Agatha kinde makoro no makgi gi thuo nikech onyalo wacho ni ne gibedo detained kendo osandgi kapod antiere kuomi odeny kaka okil. Gin chike mago ben mano mar pinyno mar Tanzania kata mar pinyno mar Kenya kata mano mar piny ngima makoro ne oroch kuomgi kaluwore kod statement mar odiochieng' manyoro. Nitiere conventions mang'eny kachiel kod treaties ma pinje osesain mamoko nyuando nyaka Tanzania, Kenya kod piny mamoko osesain. Achiel kuom gima duong' ahinya makiyudo katiba marwa ma Kenya kata en gima iluongo ni inalienable right ma cannot be limited. En wach mar right and freedom against torture. So ka jogi nyobedo tortured, there are international conventions and treaties ma Tanzania bendo osechweko okay. Ni onge ng'ama inyalo sandi. At least mano en yo ng'ala ma pinje duto yiere ma ose attain gima waluongo law ni jus cogens. Tena ni pinje duto se yiere ni ma gima ok nyal timore. Freedom against torture. Koro kanye mako jogi to gi torture gi ok en gima ni kare. There is an element mar gima iluongo ni the right and protection of human rights defenders. Boniface kachiel gi nyawadgi ma Uganda gin human rights defenders. Gin joma kedo ratiro mar oganda. To joma kedo ratiro mar oganda gi riwruok mar pinje UN nyosechwoko ken nyaka ritgi gin bende. Kech gin magi cheko state. Ging'iyo ni piny owacho ok dhi ahinya maketh ratiro mar jopiny. Ka koro gin be sando gi, koro ng'ama kedo ni ji be sando, then it means ni wacho pio ng'ala momok ni kare. To kata piny Tanzania wuon be nigi teko ma ging'iyo go ni katiba margi protect ng'ata man kuro. Kichope wach mar right ibo ng'iyo kata katiba ma Kenya. Kochope right koro kwach ni every citizen. Be koro kwach ni every Kenyan. Iwacho ni every person. Nyiso ni kata ng'ano ne en ja Uganda kata en ja kumanadi to se yudre i Kenya ka katiba wacho ni every person ng'ata man kama en dhano kata wa Amerika ratiro ma ja Kenya nego ni mobende en go o enjoy ratiro no except ratiro ma koro weni ja citizen kaka every citizen can vote mane ma koro is limited to ratiro ma moko kaka ma freedom from torture inhuman and degrading treatment mako gin gik ma ng'ata enjoy koko de citizenship. To nyalo wacho nang'o matimore pinyno ma Tanzania nikech kata kaluwore kod statement mar Boniface odiochieng' manyoro wacho ni kinde ma kata koro ne imako gi no wacho ni odwaro okil mare tadiera mano Tanganyika Law Society ne ochwalo negi okil kata kamano ne chopo kuma koro obila bugo nyaka okil ma nyaka okinde bende koro wuok kanyo. Wanyalo wacho ni bende okinde nitiere kod duol e pinyno kaka nitiere gode pacho kae kapok wadhi yweyo mokwongo. Aparo ni Tanzania, both Tanganyika and Zanzibar, and especially Tanganyika. Aparo nitie ni pod gin e okang' moro mane wa ae chien. Especially gineno ka Tundu Lissu move ne kabisa en wach mar katiba. Mondo gi change katiba manyachon. Pod gin gi katiba mane msumbo miyogi. Wanokene kanyo wasego okang' mowuok e katiba machon moyudo katiba moro mathoth ne thoro chiwo thuolo ni japiny nyalo wuoyo kaka dwaro nyalo timo ng'anyo gik ma kamago. Kata doko nwa be pinywa ka pod nitie rocho ratiro sama ji timo ng'anyo kata sama ji chiwo pachgi. But Tanganyika koro pod ni chien e mano kabisa. Ni nyalo yudo ni kata ratiro mar ng'ato like ratiro mar okil. Okil nigi ratiro mar neno ng'ate momaki kata yalo ni ng'ate maonge gima buoge. Bende okil nigi ratiro mar wuoyo gi ng'ate modhi yalo ne ma police kata court ok ong'e ni giwacho ang'o confidentiality. Kendo sama odhi kata police station nodhi neno ng'ate kata obed Kenya ka to onge police monego bed machiegni. Okil onego bed nigi muya moro makare mowuoyo go gi ng'ate maonge ng'ama owinjo gima giwacho. So kapo ni igeng'o okil no kilo kanyal chopo kuma client ne then inyalo neno kaka pod gin okang' man chien kabisa mar rito ratiro mar ji nikech mano gi threaten nyaka the issue mar fair hearing and fair trial nikech ka okilo kanyal bedo go ere kaka idhi bedo tried e yo ma fairly. So I think ni mano kaka okilan bende ok anyal yiera gi mano ni mano gi ketho ratiro mar joma odonji ni gima en Boniface joma nyo maki ma Boniface mwagi gini kachiel go kinde magine magimiyo license mondo practice in Tanzania kendo koro ka gichako giloro nigi police threaten gi then it means they are not in a free society. And I call out CCM negi wacho nigi biro rule for 1,000 years and CCM I think is a monolithic party in East Africa not even East Africa. Aparo ni kore Africa kako weyo ANC enie chama makoro se rule gaminga koro gise rule aminga ma wigi ogalre makoro gibet kuom ji giparo ni gini Tanzania and chieng' moro koko timre gando chieng' moro CCM no pudhe loch e kaja Tanzania no bed gi thuolo makare gini lok katiba kendo gibro bedo gi yweyo ma gisegombo gaminga yweyo mok rumi neno ka jokopere wacho. Aya adana kwa